Erokamano Walter Nyambaga. Brenda Ongalo, achako kodi. Jimmy Wanjigi ondhi kano dhi ndiko dhoge. To ntiere orders mowuok e doho mane chungo meko mare. Kete kama chal nade, luwo chike kod gik mantiere kar ka. Meko odiochieng' manyoro mare bang' kano osemanye juma mokalo. Mano toka nane cha. Mane koro dhi dalane to wacho nan mane ot. Kanano gima ne gitimo to nok ginyal yuda. Koro luonga mos odhi ka polis kama odhi kanyo to makoro maki. Hapa ni National Police Service should stop the drama. Nikech and seche magi wacho ni we are a country of rule of law. Court orders are part of law. Mantie kanyono. Mane gidwa make no sedringo modhi e court moyudo anticipatory bail. To kano wuoyo mane gimanye cha to ni jogo manye ni gitemo tude gi bedo financier mar protests. To yudo ka koro reason ma uchiwo ni gimomiyo make sani koro en ni otudre gi bedo gi illegal firearms and all that. Apani let us just stop with the drama. Ka nitie chik nitie kako nego beni luwo ken gi anticipatory bail cha ero nyogi samone to dhi. Bedo ni osedhi cha. It's already showing goodwill ni sasa ya magibo luonge kata ka koro tere nyimdo to obo chopo. Nikech is already shown ni enti kanyo dede. Let them do the investigations, let them present proper charges, obed charged. Kaka they are able to prove gik magi alleged go. Then let them follow the law as it is supposed to be. Nikech seche makoro gitimo drama ni kata the public confidence chako dok piny. Nikech ingeni in as much as wacho ni courts are independent, the National Police Service is supposed to be independent, pokwaneno independence man National Police Service. Nikech idoka kisekete drama mang'eny ni to confidence kata ana wuon kwa penjra ni to ochuno mani nyaka uone no dhi kamore kuchako make. Waseneno the kind of drama ma police osenyiso kagitimo arrest sana ndalo maandamano nitieni. Tok just recently kata maandamano manezi miotimo tok yiero cha. To kata manitimo e sirikand Uhuru kanimako jok mane perceived. Kech perception cha nitie ni maki nikech itemo pingo sirikal. To with all this drama, iduogi penye ni to kara police tiyo by themselves koso nitie interference moro kamoro. To ka charges nitie, we never see the end of this. Nikech oken mokwongo mimako Wanjigi. To case mane nitie mokwongo, indo ka cases gidhi lala on thin air. Makori penye ni to did they have grounds? Nikech mondi mak ng'ato, onego bedni nitie sufficient grounds ma ingo, okang ni wach ni we amaki eka dhi atim investigations na eka yud kaka charge. Kuongi team investigations bed gi sufficient reasons momiyo bedni mako ng'atni. Kasto kitere jimdo kaponi pokitieko investigations cha ekinya ask for more time mondi tiek gimitimo cha but okinyal waka maka ng'ato ekidwa dhi chako manyo charges. Kech kinde kine oseneno ka ng'ato maki to kuchope court ipenyo ni can you produce the charge sheet? Ngisi ni awadwa ni wamak ng'atni mondo watim investigation. So what is the basis momiyo o make? Hapa ni National Police Service should be National Police Service. Kaka gi operate ni hapa ni pok gi understand ni wasewuok kama ne gin police force. Let them be a service, let them stick to the law. The National Police Act is there. Let them stick to it. Let them read it as in accordance with the Constitution. Which they end up violating rights magji mang'eny. To wabo chopo point no kasani ejeni gi cases mang'eny ahinya ma kajio diedo ni ma has been declared unconstitutional. We are staring at a position ma National Police Service di bedoka face a lot of cases nikech illegal detention kata the way arrests are being conducted. They are opening themselves up for very many legal suits. Mheshimiwa Karoli Omondi.